Samana biro ka be ago round matin tin especially kuonde mane waneno ka nitiere ywaruok gi jopiny kod polise kaka Ronald Ngala, junction mar Ronald Ngala gi Tom Mboya. Nadhi nyaka yo Easy Coach, Tom Mboya Street kucha, aluoro nyaka yo Tok Nation Center, ma adhi nyaka yo Kibera, Adams Arcade, maeka ng'ado kabiro kama. To aneno ka kata jam mane waparo ni oripo bed ni sani nikech ji dhi e tich, oripo bed ni nitiere mtokni mang'eny gi jopiny mang'eny ka nitiere yo kadhi kuonde ma gitiye kata kuonde moripo bed ni gitime shughuli maggi. Ng'eny kaka ne waparo ni samoro pile pile nigatie jam, traffic no bende onge. To aneno ka nitiere polise mang'eny kabisa. Ma samoro kaka ne jo Gen Z owacho ni tich ariyo gi tich ang'wen nitiere ng'anyo, ne samoro luor nitie kendo ji ok ong'eyo nikech kata social media e yo mar mbui waseneno ka ji penjo ni to rakruok kata demonstration mar jo Gen Z cha nitie koso onge. Taparo ni confusion nyalo bet nikech bende waseneno ka nitiere a bit of ywaruok gi jok ma wanyalo luongo ni jo maundu. Ma kata police osewuok oko mowacho ni nitiere jogo ma turo duke ji kendo gikwalo gik moko, to mano ok en gima ber. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to security infrastructure marwa, particularly ka wang'iyo weche mag CCTV, bende gin gik matiyo kata obedo ni nyoro waneno ka police oseketo piche mopogore opogore mar jogo ma imanyo ni samoro gine mane gine mstari wa mbele mar turo duke kendo kwalo gik ji kata mayo ji gik moko e kor lwasi mar town kae. Bende gin gik manyalore, to bende nitiere kaka jo piny bende chiwo report nikech jogo gin jok mong'e. Kendo inyalo paro Joyce bende ni kata kane jo Gen Z timo maandamano margi, ng'enyne ne gin gi gimiluongo ni code of conduct, kaka gidhi rwakre, kaka gik ma gidhi ting'o mane mana simu kod pi. To iye kanyo ne waneno bende ka ng'eny gi kwero jomoko ni in wang'eyi kendo ok in achiel kuomwa, ichalo kaka jakuo kendo wadhi maki e video. Koro ne gin gi siemruok mopogore opogore kata mana e gi kanyo kaluwore gi kaka ne giwinjore mondo gitim maandamano margi. Omiyo wa hope ni kata kaluwore gi lwasi mantie oko kanyo, nitiere steps midhi kaw gi migepe mag sirikal, particularly National Police Service, mondo jogo maketho gik moko mag ji omakgi kendo mondo chik mondo okaw yore. Polise manonego ji bende dware ni mondo investigations mondo tim, nikech ok en gima ber ni ka katiba omiyowa thuolo mar mondo wadhi mondo wang'any, to katiba wacho ni en peaceful and armed, to jok moko dwa take advantage. To samoro bende polise bende tiyo gi teko mang'eny ahinya. Live ammunitions, live bullets, mago gik ma katiba ok oyie. Omiyo polise ma bende notimo kamano, be wakwayo mondo migepe mag sirikal kaka IPOA, Internal Affairs Audit mar National Police Service bende otim tich ma omigi gi jopiny mar mondo giti. Kamano. Wacho kanyo makare nyanduku in korka kori neno ka lwasi chalo nade oko kanyo, nikech kata kaunti ma Migori nyaka sani wanyalo wacho ni luoro nitiere, moko kuma piny osedini, nitiere kata johala ma bende oloro dukni mage kaluwore kod luoro mar jo maundu ma nyaka sani koro osedonjo ei jogo mosebedo ka ng'anyo mamuola kendo ketho mwandu mopogore opogore. Ni samirango gima polis wacho ni jomoko turo duke ji, to polis poko wacho ni